Ne nitiere penjo mane waweyo sama ne wadhi e yweyo weche mag export to gi import to gi kaka mage kelo bende kelo nwa pek kata yot e pinywa ne. We achak lero from economic point of view ni Kenya as an economy mar Kenya wani en resources ma wan go ok ng'eny ahinya, kendo resources ma wan go mostly gin agricultural resources. King'iyo Kenya maber economy wa to mostly gima produce gin agricultural produce. Gin na weche mag coffee, tea, gik mwa produce in excess kata in surplus mwanyalo export. To gigie agricultural products give one of problems magin gago en nengo gi piny. Okay? Nengo gi ne piny ki compare gi gik mwa import ma waonge go. Gik mwa import ma waonge go gin machalo kaka machinery. Koro ki compare for instance kata cost mar gari, weight mar gari, to gi ki compare cost mar kahawa, weight mar kahawa, ki compare gi bro yudo ka opogore mang'eny. Mane achiel kuom gima kelo nwa pek e Kenya ka as a nation. Wach mar ariyo kupore gi produce Kenya resources wa kaka as explain resources wa watin ko compare wa kata gi neighbors wa. Uganda is more endowed gi resources, natural resources moingo wa, the same gi Tanzania. Waingo gima ni Kenya nigi advantages moko. Advantage achiel kuom advantage ma Kenya nigo en ji mang'eny otemo somo kendo jo Kenya mang'eny oikore ni tich. Koro mano bende omiyo wan gi a lot of expertise. Labor wa ber kabisa. Onge shida minyalo bedo go e Kenya ka mok yud ja Kenya manyalo solve. Mano gima miyo kasto wan gi other advantages machalo kaka stability and all that. Koro sama wasebedo gi weak exports to wan gi in terms of their prices, the price value. To gik mwa import to nengo gi ni malo, mage makelo nwa gik miluongo ni balance of trade deficiencies. Mar ariyo bende wang'eyo ni trade mwatimo across the borders watimo in foreign currencies. Currency ma gik moko iloke en dollar. To dollar nengo ni malo ki compare gi shillings. Mage gik makelo nwa gik mi yudo ka koro gik moko mwakelo nengo gi ni malo. Koro mago e gik ma watimo. To gima sirikal nyalo timo mondo mi magi otimre en ni wanyalo boost production mondo mi wa produce more. Wacho kendo gimoro kanyo ni nitiere gik ma wa produce to pod wa import machalo kaka mchele, to ji machalo kaka jopur man Mwea, Ahero, West Kano and all those places. Giwacho ni gin gi mchele, yes, to the country pod import. Kata mana bando do neno kine mana piny Kenya kata bando, yes, to kata bando sukari. To edero sukari, Yes. To wan gi kembe mag sukari. Ma bende piny wacho bende jareso kinde ka kinde. Yeah. Problems ma wan gi other management problems to gi governance, to mako bende bedo influence gi politics. Nitiere commodities ariyo e Kenya ka mar highly politicized. Achiel en bando, mar ariyo en sukari. Koro telo bende samoro nyalo miyo gigie oti maber kata obed produced maber kata marach. To ka gibedo produced maber, tingeni wan gi surplus nikech production mar consumption mar oduma mwanyalo tiyogo in this country nyalo bedo produced ka. Tiyudo ka nikech nitiere unscrupulous traders, unscrupulous deals, yudo ka pod gi smuggle goods moko winjo bedini wa import. Yeah. To again magi gik mowinjo bedini osebedo developed chon nikech policies gi nochakore chon. Winjo bedini by this time wanyalo bedo ni wase produce. Ingeni Kenya import nyaka tong gweno. Okay? To tong gweno wa import from countries machalo kaka Tanzania gi Uganda. Kuro ipenjori nani nyaka chak bela jane no chige moko ma wuok kara da piny Uganda kanika kada luongo nyingi. Kuro ipenjori nani to gwen ma Uganda to gi ma Tanzania. Gitoko malo ma Kenya ka. Toko juan ma Kenya ka. You see such kind of things. Mago gik matimore mana nikech koro leadership. Leadership okokelo gima nyalo stimulate production maber, japiny okong'eyo maber,
weche mag production maber. To mago kosebiro Kenya ka be uso gi nengo mayot. Nyalo paro nitiere ywak bende kaluwore gi rech mawuok e piny China. Nyalo paro kama kintiere gwenge ma Kisumu gibiro gi katonde to ki compare nengo gi nengo mag rech mag jolupo. Nitiere term miluongo economics ni dumping. Okay. Dumping timore ka koro wase goods ma cheap ma bechgi yot to are low in quality o cross border modonje economy. Sama mano osetimore, dumping nigi a lot of effects. Achiel, o reduce the cost of okelo gimiluongo ni industries mane develop kuondego machalo kata mag poultry. Ingeni inego nikech tong nitiere mabeche yot moya Uganda. Idhi ng'iewo mane. To nasewacho na rational consumer to dhi e market to pimo to ng'iewo mayot. Nikech ka crate kato nyisi ni uso ni 240 to ng'ato uso ni 400 samoro. Ibiro ng'iewo mane. Wacho ni tong' en tong'. Kamano. Koro dumping, koro gima government owinjo tim ni wan gi dumping policies. Emomiyo iyudo ka seche moko across the border iyudo ka sirikal temo ng'eyo ni to ang'o madonjo, ang'o mok donji. En na ni wan gi problems in terms of governance nikech mondo some of those policies obed effected kata implemented maber to onge corruption gimiluongo ni mibadhi kelo tabu e seche ma koro ng'ato kata jaloko ohala moro okelo goods ma nono kata maricho to omanyogo yore moko mag mibadhi kendo donjogo e economies wa.